ma wadongo dwang'eno diche makawuono welo mag duond bura mar ODM dhi mbele e kar chung'od bura ma Ugunja e kaunti mano ma Siaya. Ne waneno mana juma ni bende ODM bende notimo welo margi e kar chung'od bura mano ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Adwa chako kodi Sandra, welo makamago ne wayudo jaloch kendo nyaka sani koro wang'eyo jafuadh bendera mano mar ODM e ng'welaro komod bura ma Kasipul. Kata kamano waneno ka tulo moro matin tungni moro matin nowuok kanyo kendo naneno ka nitiere nyamburko mago mag jalar kom makamano kata jafuadh otiko makamano Boyd kachiel kod mago mag Newton Ogada ne okethi e kinde welo makamago. Ang'o matimore ahinya to e kinde mag welo madundo kata welo ma duond bura mar ODM time kor gwenge mopogore opogore? Nyalo bedo ni itiyo kod rawere marach e nyayo tulo makamago koso ang'o matimore? En gino makare ni nyaka sani Ugunja pok wawinjo gimoro amora marach. Erokamano Joyce kuom miya thuolo mondo alosie wi Kasipul kae nikech kanabiro kaendi yudhe wetena nonyisa ni ma wach manyaka awuoye to an be awacho ni nyaka abi awuo. Koro mokwongo timo mos ne jotelo mane oyudo gechegi oyudo tabu to wach madawacho maduong' niya wa believe in democracy. Wabeduru kaka jotelo waweuru siklando democracy to e ground gik ma watimo ok watim gik ma in accordance to gima walando. Awacho ni kwadhi Kasipul waweuru chuno jopiny gi maok gidwar wati gi fairness and wa imply democracy in Kasipul and other areas ma nitiere e yiero kendo katie koda wuoyo gi rawere. Wawuguru oko wakauru kura. Ok wanyal bedo seche te wawacho ni gini rach to onge gima watimo, onge lokruok ma watimo. Ka wabedo kama kata nyithindewa biro yudo ka Kenya tek ma sani bet berber. Wawuguru oko to be waweuru wero pesa nikech asebedo kadhi e meetings. Nyasaye osetelona dhi e meetings achiel ariyo adek but aseneno gima hinyo kaka youths. Yudo ka jasiasa miya 2,000 to 2,000 ni dwa chenjo wi youth ma koro ng'ane ma pako wabedo jok moko ma are principled ma wa decide ni as youths pes josiasa matindo tindo gi ok wadwa. This is the right way mo wadwa dhi, ok wadich gi pesa. We want to change this nation. We are not after money. Mane ko wadhi chenjo piny mar Kenya. To wabedo jok moro mabe nitiere seche moko ma imbe inyalo bedo ni inyisi ni tim kama to ineno ni gini rach. Inbe you have the right. Ingi thuolo mar kwero nikech katibo yie. Aparo ni katibo yie ni inyalo kwero kendo ingi freedom mar expression but itiyo god gi thuolo no e yo mowinjore. Katiyo ko yiena Joyce mondo arwaka nyiri duto mane e universities mopogore opogore nini matin ma waloso mar young captain ma indi kelo rawere kanyakla madwaro manigi lek moro mar chung. Arwako gi chunga e yiero ma 2027 yeah. Nini no that iluonge ni young captain walose mondo makoro ok ni tam ma itiyo godo mar empowerment ma real empowerment because mimi as Sandra I believe in real empowerment not empowerment mag PR. Arwako yina mondo arwako nyiri duto man nigi lek mar donje siasa kata telo gidonji kendo giriwre kodwa mondo wachange chal mar Kenya mondo wambe chieng' moro wabede kata wayude kata president moro manyako nikech wan gi geno ni ka omiwa nafas kata an Sandra nyalo bedo ker mar Kenya kata ambe chieng' moro abede kaka governor Gladys Wanga kata deputy president nikech wan gi nyalo. Erokamano.